Nyaka Ramogi kwan ji maromo 145 osewito ngimagi e masiche mag apaya e pacho ka e juma achiel. Ma en kaluwore kod lipot mawuok ka obila ma bende yango ni kwan masiche mosetimore e pacho ka chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 9 higani omedore kipimo kod higa mokadho. Joyce Oduor miyowa ler mathoth. E dweche mosekalo chien, masiche mag apaya osemedore e pacho ka gino mosekelo tho mar jokenya mang'eny ahinya. Kaluwore kod lipodno mane ogol kod obila e kind tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 26 dwe mar 9 higani, kwan masiche mag apaya mosetimore e pacho ka gin 15,924, kama ji 3,541 osewito ngimagi e masiche ma kamago. Ji 7,326 odong' kod hinyruok mathoth ka ji 5,147 to nohinyore matin, ka jogo mathoro yudo masiche mag apaya gin joma wuotho gi tiendgi, jo apiko kod joma oting'e apiko. E nonro nogo, kwan joma wuotho gi tiendgi mosewito ngimagi e masira mar apaya higani gin 1,269, ma en medruok mar atamalo 10.93 kipimo kod kwan jogo mane owito ngimagi higa mokalo. Joriemb apiko mosewito ngimagi higani gin 941, jowuoth moting'e nyamburko mosewito ngimagi gin 634, derepe mosewito ngimagi e masira mar apaya gin 324, joma oting'e apiko mosewito ngimagi gin 324, ma en dok piny kipimo kod higa mokadho, ka joriemb ndiga mosewito ngimagi e masira mar apaya higani to gin 49, kwan modok piny kipimo kod higa mokalo. Jowuoth koso tweyo kanda mar ritruok e nyamburko, derepe riembo e ng'we airititi, chal marach mar nyamburko manyalo miyo brek chot kata tie gari barore e moko kuom gigo moyangi ni thoro kelo medruok mar masiche mag apaya e pacho ka. Ka masira ma yande otimore en mano manotimore e gwenge mag Gengu e wang' apaya ma Homa Bay kochomo Kendu Bay, manomiyo ji 8 owito ngimagi tok matatu mating'o jowuoth tuomore wang' gi wang' gi loch mauta. Kuom mano, duol mar NTSA osingo mar dhi mbele kod chenro mar nono kendo puonjo nyamburko mating'o jowuoth, loche mating'o mwandu, jo apiko, jogo ma oting' e apiko kod jogo mawuotho gi tiendgi, arita margi e apeyni kod riembo maber. Ka obila bende biro bedo ka nono license mopuodhi mar nyamburko mating'o jowuoth, geche mating'o jowuoth ringo e rut moyangnegi, nono baja mag geche mating'o jowuoth, nono stika mar geche, nono ng'wech miriembo godo geche kod rango lane ma nyamburko luwo kod neno ni jowuoth otweyo kanda e nyamburko. Jogo duto matiyo kod apeyni e pacho ka imedo jiw oriwre kod obila kod NTSA e duoko piny masiche mag apaya e pacho ka. Joyce Oduor, Ramogi TV.